UASU mbalariany ma Nairobi koro dwaro mondo mi migawo mar somo kachiel gi jatend piny Kenya William Ruto donjre lweny mosebede mbalariany no kuom kinde. Koro kane otelnegi kod jagoro maduong' mar riwruogno e mbalariany ma Nairobi Dr. Maloba Wekesa gikoni kopogore kod lweny makwako jalup chancellor Prof Steve Kiama gin bende gin kod lweny gi telo matayo mbalariany no kendo gidwaro gi ni mondo chop dwachgi kamoriwo twak e wi ogirimiti ma higa mar 2017 medo jopuonj lemo kachiel gi nyayo kwe e mbalariany no. Judith Mondi miyo ler. Been told that as the students we don't have any business meddling in administrative or management issues. But our question is, shall we keep quiet when our students are not being taught because the lecturers are confused as to who is running the school, as to who is giving instructions? Ne ochakore kod pogruok e paro e kind jopuonjre mag mbalariany ma Nairobi bang' duol mar skundno ogolo oboke mar tero jalup chancellor mar skundno Professor Steve Kiama e yweyo madundo. Kawuono riwruok mar jopuonj mag mbalariany no ka otelnegi kod jagoro margi Dr. Maloba Wekesa bende owuok mar kumo lweny ma osebede mbalariany no magikoni jatend migawo mar somo kachiel gi jatend piny osebedo ka ok dew. UASU does not wish to escalate the already ongoing internecine wars. One section of students, another section. We want to call to order all these wrangling parties. Disputes, however, call to question very fundamental questions. They call to question, where is the voice of the Ministry of Education, the appointing authority? Where's the president? Where's the vice president? Maloba oyangoni mbalariany no ni kod midhiero ma odhuro ma okwako kata mana jopuonj, midhiero ma inyayo kod duol matayo mbalariany no magikoni ne oyier tok chik kendo sedino itgi ne dwaro mathoth mag jopuonj. The litigation over the powers of the cabinet secretary in reconstituting university councils. I want to take you back that in a ruling on 16th of March this year, Justice Nga agreed, when we went to litigate about the powers of the cabinet secretary, he agreed with the UASU petition at that point that the cabinet secretary does not have powers to reconstitute any university council. Magiywago en ni kinde malwenje okwako mbalariany no kendo somo medo rochore piny owacho ok ndekni e timo nonro e wi chakruok mag midhiero makwako gi. We understand the institutional politics that's going on in our premier institution. So we know that government is capable of establishing the root cause of the problem in the university and be able to stem these wrangles that are going on that are damaging to the reputation of the university. E okinyi makawuono jatend piny Kenya William Ruto oromo kod jalup chancellor mag mbalariany ma pacho kae kar jot mare mar twak e wilai manyien mar chwalo omenda ne mbalariany, romo mabende jalup chancellor ma Nairobi University Prof Kiama ne oyuorie kata bang' yudo barua mar dhi e yweyo madundo. Judith Mondi, Ramogi TV.